Nyakoromga jong mokwongo en chugo committee mano mar od bura mabende biro bedo kaka dho chike mabendo kwamo. Od bura nek beni kadho report mano mar NADCO rango ratich oganda ntiere kendo rango pok maromre mago mag mwandu maparo ni Oscar gi Daniel Nusilose motelo siro IEBC mar mondo mi osai tije mano mar yiero yo makare chugo duol marango ratich oganda kaso yudo ratiro e doho tiego bila e kin mamoko yiena mar mondo mi arwaka Alum Linus wuok e kweth mano mar Jubilee Alum machiegni. In weche mag ripode NADCO seyo mar NADCO mabende linda wananchi no doso dichi manyoro bende inyalo nywando pachi kotende kod mar. Amor gi kweth mar linda wananchi mo obedo headed gi James Agri Boborengo kod madana gi Oscar Seyo. Madab agomos ne nyikora mo gida chop chon to de wabedo gi at least some sort of partiality or impartiality a discussion, but let me go straight to the point. Seche ma opposition kata with mane oko loyo yiero mar 2022 ma en ODM. In fact, ODM was the major partner odonje kitanda gi sirikal to bedo matek mondo mi wa maintain checks and balances. Egimo miyo seche mane migosi mano senindo Raila Amolo Odinga no keto kalam a 10-point agenda. Nen very specific ni nitiere toki gachiel to wadhi bedo piny mondo mi wa review wang'ia ne ni gigi be osetimore mondo wang'e ni be odang' wadhi nyime gi relationship koso wanyalo retract back lakini gima notimore e KICC no can review then another formation of a relationship mane it was just all about nen chalo kagima utero ng'ato e sewena utero ng'ato e sere mano wach mano timore chieng' tichare mar jumane tichare onge part of the ODM brigade mane maintain the checks and balances mano dhi kacha mondo mi review the 10-point agenda it was mani go seko tendre kod Sifuna koso mano no aloso gi mano timore KICC e kind Oburu Ginga to gi kweth motel ne gi Oburu Ginga to gi William Samoei Ruto ne onge point for mar review the 10-point agenda egimo miyo nyoro jolinda mwananchi wa very straightforward waweuru riambo ne jo Kenya. The 10-point agenda onge kata gimoro achiel. In fact king'iyo in terms of percentage of gik mosetim it's only 10% mosebiro achieve ma it's not even oken lek mar Raila Amolo Odinga koro James Agri Boborengo kod Sifuna are on the right track kendo gin magiwacho duol ma jopiny gombo winjo kuwa bedo ni wadwa ni mondo mi walos sirikal ma is just on one end ingeni Ruto wawacha dier Ruto ne oken ng'at minyalo miye total power inyalo miye total visibility ni en mo control everything kata centralization of power in the executive nyakwa bede gi jok maketo sirikal tesre koro the 10-point agenda has not been achieved. That is why Raila nomiyo gi a period of one year mondo mi wa review to gima dhi mbele en formation of a coalition between Oburu Ginga section to gi William Ruto onge gimoro amora ma is aligned to weche mane Raila Amolo Odinga no wacho kero kama na inya to bende ang'o ma Raila Odinga no wacho a 10-point agenda king'iyo ki review the